sani mondo mi nengo mar ngima odogo piny. Jito inyore. Iwinjo. Bija. Ingeni wacho ni joruto gi gino tit mach. Riambo iwinjo figures monyisi ka kwan makoro kelo kago to gol gi kanye. Kenya Bureau of Statistics ogol gi Central Bank oko wache mago gik mochuoge wiye samo biro ka ma jamiriaso Ruto ko uchung ni wuoyo to riaso gik mowacho miriaso lilo mago i propaganda mamulo gide goyo to monda nyisi ngima to tek ndi ang'o ma nyaka gitim gima namba achiel omulo the con Ruto ni wan kaka jopiny wawacho ni mondo ong'i Finance Act cha taxes mukelo mang'eny madongo dongo ka fuel makoro 16% cha nyaka duoke 8 tax muketo masani kata ji ok nyal nyombo vijene madhi manyo nyiri ni omoni moso nyawa kama osegoi fine omoni kwake osegoi fine omoni tere osegoi fine kipande otamo vijene ok nyayudo kata kipande gigo kituro gideki no sawacho ni golo gigo goro gizani gigo no segolo mando nyakwa ler ne jopiny no kongi to ne gin gi chenro mar keto gi kata lakini koro onge no segole gin gi mipango mar inyo jopiny to king'iyo nitiere moko pok gigolo to kiwe kata mano ang'o momiyo sani Ombija giwacho ni mogo nodok piny ni kane gidonjo ni sirkal mar Raila gi Uhuru sirkal mar Raila gi Uhuru mane sama ne Uhuru ni e telo jalupne ne en Ruto masani nitie telo ne sama ne Uhuru ni e telo jomoko manotiyogo ne manosiepe Ruto go mane gin go kacha tiende ni sirkal ko fail to fail nikech Ruto gi joge nikech gin mane gin iye kacha gimonego gitim gingi Finance Act cha namba 2 weche mibadhi ma pesa kwalo nyaka gi budget ichalo ng'ama ndiko budget indiko ni 800 abiro kwalo 500 abiro tero kama mago gima nyaka ging'i namba 3 omulo gima nyaka tim nyaka ung'e ni kano chiko rowere tich wenyiso ni umiyo rowere 50 tich ere rowere umiyo 50 tich kugero gik moko ni ugero ni koro rowere ni housing go ere kaka pesa mar housing no translate dio mfuku rawera manyalo chako biasache mondo mi odhi mbele kaka rawera pok waneno mano no wacho ni kudonjo ni uketo muma piny to gimoro maro sedok piny kara no wuondo jopiny ni bottom up ni sukari sani ya piny dhi malo mafuta ya piny dhi malo school fee ya piny dhi malo weche ot ya piny dhi malo wawatieki mulo bet mod pi omulo wang'eyo wan kaka Azimio ne wan gi alternative policies sama ne wadhi wuoyo kodwa mesa kacha ne wakelo alternative policies wa mag duoko nengo ngima piny to wanyiso ni mondo mi duok nengo ngima piny nyaka ng'i gik moko adek namba 1 nyaka ng'i ni policies physical policy mag pesa mar oganda itiyogo nang'o prudent use itiyogo yo maler aching makonyo oganda ok makonyo jou namba 3 nyaka ing'eni pesa mitero en jopiny cha itere koya national government kodhi e county jini kanye jini e county to kane senators notamore mondo mi division of revenue cha giter pesa mang'eny kucho gidinai jo county pesa nikech ok gidwar ni mondo ji ogerre e county kucho namba 3 na mogik omulo ing'eyo maber ni sani to piny no sego uchenga ing'eyo weche fuel gi nogo uchenga ing'eyo weche nogo uchenga lakini dho to pere doge uru piny mondo ng'ini mama mboga manu uchiko ni biro bedo gi supermarket cha oonge go mondo ng'ini ja piko manu wacho ni biro ng'iew tuk cha oonge go mondo ng'ini ja boda manu wacho ni biro ng'iew matatu oonge go gino dong di chande pachu un mondo ng'ini no riambo miyo mulo bedo thuolo mondo ng'eyo pingo sirkal yot kendo ka nyalo wuoyo ng'ene